Jopuonjre 23 mag grade mar auchiel e sikund primar ma Silver Bells e boma ma Eldoret chunygi omoko tok yangore ni ne gitimo penj mar KPSEA ma bandia. Oyangore ni skundno ok oyangi kaka kar timo penj kod migawo mar somo ka jopuonjre wachore ni ne otimo penj ma higa mokalo. Komanda mar obila Benjamin Mwanthi oyango ni gisemako wuon skundno kanyakla kod japuonj maduong' ka gidhi nyime kod timo nonro. Only to ask him mtihani ilikuwa aje, akaniambia mam, hatukufanya mtihani. And I had information from a friend that aliniambia mtihani ilikuwa mzuri. Nikauliza mtoto, ni wewe hukufanya peke yako ama mwenzako ameniambia mtihani ilikuwa nzuri? Akaniambia mam, tuliambiwa tukiuliza tuseme mtihani ilikuwa nzuri. Na mwalimu mkuu na wenye shule walikuwa wakipatia watoto mtihani gushi wakisema kuwa ni mtihani ya KNEC. Ndio tukijaribu kuwahoji tukagundua kuwa hawa watoto walikuwa wakifanya mtihani ambayo si mtihani ya kawaida. Walikuwa wakifanya mtihani ambazo zinaonekana kuwa zimepigwa photocopy alafu wanapewa watoto wafanye hizo mtihani. Kumaanisha hii shule imekuwa ikiendelea. So ni nini, kuna kitu tunafichwa hapo? So the principal has been arrested and the director, they are currently undergoing investigations. But from now, we are going to ensure that this center is